erokamano ma koro keto okango ma keto nade jo bura ma osebedo kadhi ma ang'eyo ni ODM osekawnegi nyaka okang' ginyalo bedo ni koro gigonyore bedo ni jakom nyo nitie state house ni onge gonyruok nikech ing'eyo joma ne dhi state house osiepe ken ne giwacho ni gin gidhi manyo maendeleo to sama ne gidhi ne giwacho ni gibiro dhi koda party gi oyie koda party gi odagi to weche mag party Azimio nowacho ni ogiyango bedo ni president William Ruto president weche mag party nitiere gi mpangilio yes nitiere party constitution nitiere political party act then nitiere katiba mar Kenya to king'iyo kaka ne gidhi kucho ne gidhi nikech ne giwacho ni gin gibiro konyo UDA mondo ger weche gi e gwenge mag Luo Ken no yao gi jogo yao party headquarter Homa Bay gi yao moro chombita kuto koro king'iyo gigite tiende ni joka osekelo wach moro ni gin ging'iyo ni ginyalo bedo UDA koni kendo Azimio kod ginyalo bedo mane gima chiko kwero to kane jo ODM omiyo joka red card kono ni un kaka wang'iyou no chako gini e bunge kucho upingo gine uyiedho wach mar finance act uriwore gi jo UDA utimo kama to un jo Azimio giringa lenga gi dwaro mar Azimio giringo alenga gi dwaro mar Azimio kata mar ODM watieki mane gima duomo gi to ngata nyalo dhi state house madho chai Ken ka dipo ni Ken ne Azimio for example onyalo dhi kucho madho chai to ko nyako landno to wuoga to oriwore mana gi dwaro mar Azimio kata ana nyalo mana dhi madho chai oriwore gi dwaro mar Azimio nyalo bedo ni dhi jakom state house ni gi paro mosebedo ka nitiere ne chal ka gima ogonyo MPs